Tv chenro mari mar Kuku Mar Wach en chenro nero mwago mbako yotelo pogre wang'iyo gik matimore gi sani mosetimore kachiel to kod go toch nyime ni to piny biro nadi wendo na en kawuono ni migosi Audi Ogada en achiel kuom jogi komodak Kisumu County kendo jakom mar jodak e Kisumu County ginene nadi migosi Kalonzo Musyoka gikone no dhi mondo medhe dadhoge e kamati nero mang'iyo ng'at madhi bedo kaka jalop molura ela bolo dinga Africities biro Kisumu motie lokruok mosebedo gin lokruok manyaka chieng koso japiny wacho nango chung kod serikal gik magitimo kachiel kod serikal winjo ywak bende mar japiny Alfred Mutua to kod Jefa Awason Kingi governor ma Kilifi kod Machakos County oweyo azimio la umoja One Kenya Lands gidhi e riwruok nere mar Kenya Kwanza en ginero makelo fuok oso kel fuok in fact noloso kod jod bura moko makaluo to giwacho ni maeri onge gimoro amora madhi loka achiel muko Kisumu Girls kachiel kod Kisumu Boys jodak ma Kisumu wache ang'o molocho tho Kisumu Police Station wacho tiro bila moko ma otow yes yude kare gin kod mibadhi kachiel kod chilo manyaka goe mbaka ma en chenro moko nego beni bai kada matindo ni kaja tingo ni mathoth mokalo Audi Ogada achiel kuom yawuot luo ma wacho pache ma onge luoro kaka en e chenro mari mar Kuku Mar Wach live Audi Ogada hedenade jaduong Aron Saurita, neno kwenye Saurita, ngima. Yes. Banga kamateka hii. Yena mundo mea chaki kanya reja duong margo ni mos makende nyakane ibedi koda kage leel mane iwito godo uwodi sakwa. Poko bedi chendo niri mos osiepna pole sana anyeni koro nito gikmoko chako yudo korgi baten fuok ma okunya dinde nyaka chieng. Aron aduoko erokamano ne familia na aduoko erokamano no siepega moloyo to siepena mane media aduoko siepena mane administration machalo chief kene aduoko ango siepe mang'eny aduoko siepena ma josiasa gi jite mano mi atimo nyasi Lord Collins Audi eyo malich ahinya mako siber kendo kitimo gimoro ne jopiny arom to tim gi chunyi te nikech aneno teko mar bedo goganda nyaneno sama nyo wuoda otho dhano noduoko lwetgi to kata luoko lwetgi yes ji matindo tindo moko bulu mnoduma street moko namba ka gi joma moko nyaka class kama timo senator obiro dala na kubiro chung koda paro ni en nomiyo teko kaka familia na mabedo jasunga kaduoko nwero kamana ahinya to mane kaka piny Nyasaye wacho ni gik moko duto mane piny ka wan to gik moko duto mane piny ka wan meke to ni nyaka oyie samo miyowa gi samo kawo be ning'eyo migosi Audi Ogada ni in kod Kingi e dala to nikech kad neno gik manotimore Kisumu kochakore seche ma wudo nowewa kachiel kod okada ne ywak but dhialo nyasi mare celebration mare ninyono Kingi be ning'eni Kingi Audi Ogada around at 30 Collins no nyuol 1992 actually on 25th dwe mar ariyo 1992 mana chake Ford yes. Collins Audi iluongo ni Ford yes. In fact chako Colin Ford emo mi abede Ford ndalo mang'eny ahinya yes because na an gi singruok gima ne symbol na kaka Ford ndalo go koyudo ka an a team mar Jaramogi mano Ford mar chama chani Ford mar Oginga Odinga okay I was the youth leader yes I was the head mar jomatindo yes I was the machaki gimiluongo ni Baghdad ma ni wakelo na Baghdad ni Saddam Hussein ne jogore yes gi piny ma piny Saddam Hussein ne gore gi Amerika koro ne waneno Saddam Hussein Iraq ne gore kod Amerika Iraq ne gore gi Amerika yes. Koro waneno Saddam Hussein kaka ng'ama ne gore gi Goliath iluongo ni en thuone kindeno Daudi kane gore Goliath koro waneno Saddam Hussein yes
omiyo wan bende wawacho Yes. ni mbui makoro goliapni. Baghdad ni kode. Okay. Koro mano Yes. emomiyo mano bet gimipenja jaduong' nabuok. Yes. Ayuak chien kucha. But kanyo nyathino tho. To nang'uono ne joma nayuak negi te. Nikech gibiro te oda. Yes. Gibet piny. Yes. Testify. Yes. Nyaka nyoro kanyani supermarket. Yes. Nyoro Yes. nyani supermarket moro ka ng'ato biro iro chunga to nini ng'ane bwana. Audi nokonya. Audi emomiyo an ka. Yes. Audi emomiyo an kawuono. The boy helped so many. Noting'o ji mang'eny ahinya malo. Jowera jowasanigi. Yes. Ma Collins Audi otero college mo record negi gigi Yes. magitimo ma change ngimagi nyaka kawuono. Yes. Not one, not two, and many. But kinde ni te ning'e nini kod kinge dala kuzanikia. Nakia, anang'ana gijanjaga. Nyathi timo gik moko e Facebook. Yes. Yes. Kanene kako madho Caesar to madho gigo to sigi nyathi to gidhaw koda siepena moko be text na. Yes. Naudi Ang'o matimre ni odisturb kaka family. Yes. Odisturb kaka family. Ma in fact at some point nadhi nyaka kasedi adhi nyaka ir chief onyona mwadhi cheko god nyathi. Yes. Nyathi odak kama sungu ta dak good. But nyathi disapprove. We came out with nothing, and to me, Audi give vision because Audi also internet. Yes. Obedo gi online. Yes. Ma otimo marketing. Joma uso matokni e town ka. Yes. Otimo marketing. Joma uso wuoch magakala gi. Yes. Wuoch magakala mineno ji ochayo gi. Yes. Kane Audi biro loso gundu tero. Ng'ato nyicho amna Zambia obiro ywaka Audi kakala wuoche mane Audi omiyo ng'iewo. Audi oganda ng'ato nyalo winji to ng'ato nyalo sei komachielo. Nini beto gi kingi tikia kingi ning'e mana koma nineno ne rach mare kende. Mana mapenjo mar mogik wach niri. Mama na koma nineno ne rach ne kende to berne mathoth niri to ne ok ineno. Ang'eyo ni jomoko wacho ni Audi oganda ne ng'at makwiny ahinya. Iparo ni ok in machiegni kod ahinya. Gimomiyo anyalo wacho ni nyathina algo machiegni seriously. Yes. Nyithinda te by the way nyithinda te kata kidhi skunde magisome te onge ng'ato e skund kata bokno kiamen nyathina bok ospuonje Kisumu Boys. Yes. Ondiek primary and mabedo jakom school throughout nyithinda go ng'ato kiamen. So I've been very close with nyathi. Yes. But kano donjo makoro dhi e class makoro dhi ni to nyathino dhi kando matin. Okay. No dhi kando matin. Chopo kuom bet kone bedo matek matin. Chopo kuom bedo matin. Okay. Ma at some point around. Yes. He even wrote me, Audi is not my father. On the Facebook, Gio Ketana Bar. Could I chako chich gi nyathi? What is it? So kanyo no mi wa chich matin to gimoro adier anyalo wacho na Audi odak 30 years. Exactly 30 years. To live his full life. Oyudo gimoro amora ma ng'ato nyalo gombo mondo obed godo. He live his full life. Kaka Audi ong'iewo matokni adek. Yes. Iwinjo. Audi chulo ne ji fees. Audi otero ji e college. Audi otero ji mo record gig ma gichamo nyaka kawuono. And to me, Aaron, that is my happiness. That is your happiness. Kailo say happiness jaduong. Sani chal ka gima mor koro mako jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance nikech Uhuru Kenyatta wacho ne juma manyien onyalo chako timo campaign mage ne mulura la mulodinga. Ire par ni obudha ahinya odwa weyo maricho ndikore kod sana ahinya makoro biro modeko mondo mi lok richo iko support thulu nitie jaduong. Siasa odiochieng' achiel Yes. nyalo loko gik mang'eny ahinya. Historia mar piny ni kwarango siasa kaka osebedo. Yes. One day is more than 1,000 days. Koro
as much as to some extent uro dwa pudha hinya. But ko biro gi time mantieni ko forecast gimotimo gima ok daher no uro timo kamoro en ni owe kecho, owe dhaw, owe bedo gi chuny maliet miyo jomo somo gik mo kaka an asomo. Gik moko nitie adek. Communication. Nitie the wording, nitie the tone, to nitie the body language. Unfortunately, the wording mineno uru dhawre mang'eny en gi 7% ka. The tone and the wording in a total of 29%. Maybe it's only 71. What do we go a body language. So aparo no uru obediambola. Aparo no uru accept nini gidwa budho ma Ruto no dwa donje area agete. He has to accept. But tibedo jambola nade audi ogada kaseche moko ng'ato biro manyori audi. Aron kana bedo transformed gi NCCK gi CJPC National NCCK gi CJP Catholic Justice Peace Commission kagitera transformation gimani watimo mano maduong' mane gitera ma wasunge no amna loka ka trainer and to use non-violence ni pod wanyalo achieve go gimudwaro chande gimodwaro achieve gi kidiwan gimodwaro achieve gi lodo gab because mane wan go rujure wala so petrol bomb that's what we more make but kono tamu wacho pacho gi to mani koke wacho lakini wacho pacho. So even what we would want to achieve as much as yakoendo ye needs to some extent ne gidwa ne ogif gineno gik makoro gineno san he got it late. But Abraham Lincoln kodhi bura gi delegation mag ka gidhi gi wasike mane gigore gi siasa to kane gichopo conference. Today is one of the powerful speeches mag Abraham no wuok from ni samana Abraham obet mochope mesa kama gi delegation nikech kane gibiro to ne gisingore ni kawuono to wadhi rado kodgi. Jogo wang' nong'e kawuono wadhi but kane ochopo to address joka ni fellow Americans that no wang'o i delegation manodwa ketho meeting. But he told them, haven't we won the war by bringing them on our side? And today that remains a very powerful speech mar Abraham. And in fact, we have won the war. So we can do that. But even within the lowland, even within the lowland, even within the lowland, you have no ni kuro chumi parties mamako mangenyi. Even jomo chumi independent. Yes. Madwa biro kodi kanyara audio gada kolos in terms of siasa makalu but jomoko neno kagima kero budho ochako modeko masa moro konya loko marach mang'eny mosendikeni can you correct the wrong? Ana feel ni kerango mos ng'wech mar marathon. Jomo chake gima ringa 100 meters koluore di dek ngeje luore di 24 koluore di beriyo to kuro chako dok ang'o. So if that was the timing mar Uhuru, if Uhuru had calculated no Uhuru choro is time modwa donjogo to gi step modwa goyo because to us whether Uhuru biro late or biro chon ka Uhuru could deliver no to wabiro neno betrayal. No, ni oko deliver. Could deliver. Because we have also kept mind wa mawasepasi mwaseng'eyo ne Uhuru Raila gi deep state. Chunkuduka mara chiel. Okelo penjo moro bigosi audio gada. Unyalo bedo ne kero chunkuduka mara chiel. Deep state beno chunkuduka mara chiel. Lakini ng'ato penjore ni to and most na penjo nyading'eny nikech awinjo kapok idwoko kama neno no mechopie paro ni ka Uhuru Kenyatta chao campaign kawuono kata mana joma manyien kaka wacho niri mo campaign nyaka jo tarik 9 dwe mar 8 tarik 7 dwe mar 8 sorry ma campaign rume paro ni onyalo kelo kura mar Mount Kenya te mara ira yudo gite. Aaron, it is not a question of kelo kura. Yes, and question of a winning vote. Gima wadwaro en winning vote. Kata ka wayombo gi kura pa. But But wayo onyalo kelo gi
because kaki wacho gi sanieri Ruto magi ni male Mount Kenya region, but magi to ng'anyne omanyo kende kopogore gi mano manye ne chon koduru kane pod gitimo machiegni. Aaron, Yes. our opinion polls being conducted the Gijumo Pogre, and again, one kaka jogo ma supporters, maybe supporters Magraila, kata supporters Magruto, kata supporters Magaba, one and then the power of social media. Jomutio Kodimaber, Kakineno Ojienda, for example, one of the best bloggers. Election campaign ma Nyanza agenda had the best bloggers. That is the truth. And you see, all depend on kaka who come in, we can package yourself. And to us, ni what most analysis nyaka wabiri strength, nyaka wabiri weaknesses, watu nyaka wabiri opportunities. So with all that we accept. Yes. Ni Mount Kenya nyobedo mixed up maracha hinya. Yes. But the good thing is that as Kendilando get a Nilando Jogima Lando newspaper land. Ni at least nitie progress. We are moving. We are climbing. Yes. Kilo se progress. Yes. Go se udio gada. Ngaja no chako ngwe. Kanye mangoj mitgaro. Kanye mangoj mitgo ang mangoj mnadir. Kanye mangoj mitgo ne ya. Yes. Na udi go nyango no telo. Wase jineno jubede pap. Wase telo kendo wadhi ma joma pamono maber. Ta Aaron wudi jonto kuro wuok chiewa. Aaron kuro ku wuok kadha. Ma Aaron kadha. Ere kama kuro mita henya. But omit karon biro kakadhi. Tuwe kwetonde yo kada moduro tudi matu moti Aaron karon ringo. Jakom literally sanire kako dio team campaign. Bedo matek. Nikech o solve issues mamoko mathindo moko nego solve maja moko team sanieri Jeff Kingi owuok mutu owuok chich nitie ne governor ma adek chiegni wuok. Honestly I agree ni wuok siasa ka ochalnwa pesa en negative part of it. Yes. Okay, give up the bed ni bad, but positive side of it. Yes. Ni kikao siling timedo ndururu. Mano pesa madok. To kikao siling tigulu tungulu. Mano pesa madok. So okober ni at this point. Yes. Okunigo be ni jo waringo to giringo nango. To bende one prepare ni kama giringo giwe gap magiweno. Yes. What the dino so that kikwe loose. Kata kikwa wito mbolo. Yes. It is worrying you. It is worrying to Kenya. It is worrying supporters of Raila. It is worrying the entire nation. Kailo sigi mawari jedwong wach mar Africities biro Kisumo berne nitie rachne bentiere Jopiny ware diwachi ni oyo kono no golwa gi eki chano golwa chutho kwa chakwa dogi kende neno muk Kisumu gas kachiel kod Kisumu boys to koda ka siasa makalu mane walose chande political parties moko biro UDM MDG DAP Kenya bineno ka osechiek mochopo kare nukedo ne piny nyaka sanieri be kedo maru be uneno ka en samare onyago lemo unyalo pono lemo cham Onge kanyo ero live Chenro mar Kuku Mar Wach migosi Audi Ogada live an jakoma jodak Kisumu County wana mwago mbaka ge kogikomulo ngima ni kachiel to kod ngima nero mar japiny chenro mar achiel kane miwacha diri maduk maonge de wangat nikech wana wadich kod fwambo magolo Kenya kasudo Kenya mbele ma en Kuku Mar Wach.
Live chino mari bar Kuku Mar Wach wendo na en Audi Ogada en jakom mar jodak e Kisumu County jakenatiro mar Uganda wago kode mbaka gik matimre lap mar siasa ngima mar japiny kachiel to koda gi telo makare makaluo wan kar kanye to adhi kanye Kuku Mar Wach chenro mipenjo telo penjo motamo jomoko penjo nikech wan wadich kod golo Kenya kasudo Kenya mbele live Lolwe TV gini en marwa Audi Ogada aweyo samana penji ni seche ma ilose gik matimore gi kiber kod rach mar Africities biro Kisumu ber ne ngeny kendo ber ngeny kabisa migose Audi Ogada but nitiere jomoko macho ni oyo nitiere gik moko matimore magi chich godo ne samoro ok tim gi chuny makare mana nikech Africities kende adieri ni kar kanye koso wadino wango wange mana ber ne rach ne kikolosie Arona adwana duoko erokamano ne jo ma jo Kisumu to moloyo jo hala kaachiel gi joma tiyo transport sector ma biro mar Africities ni otungo kabisa. Yes. Jo hala gin chapo kabisa chapo nyaka samo wene gokinyi. Jo transport with a bit of disorganized material, the youth as well. So Kisumu ni a bit of crisis, but I want to say that crisis is meant for the good of Joa, Jo Kenya, Joa Mai, Pijamao, Kaachiel gi leadership maroma Kisumu. Yes. Ni welo biro en katamnan manyan giliel ni nitie ikruok manyaka nyatim dala ni neno ko aringa dala pile dino buche moko bawo udi mukunde mamoko is normal and we believe it is normal and normal situation a situation special kamano seche moko katamne dala miech wasamoro nyalo nindo inyalo nindo kata bedroom ni nikech welo moko biro koro ginindi dala chiel ariyo alora duok ne jo erokamano ni despite challenges makuntie to there is peace but on the other side of it kamotimo conflict wacho ni the absence of war does not mean that there is peace. Mano benyaka underline. Yes. Yes, the absence of war does not mean that there is peace. So mano benyaka take care of. Wawuoyo gi ji mana kaka nyiso jo county wuoyo kod gaga duoko erokamano ni for the first time the management ma the city and maybe the administration mar Gavanyongo ose engage jo transport. Emomi wachopo kama wawache ni kweni tieni gisebedo kagiwuoyo aro. Yes. And I want to thank them for that. Jo city gi jo county government gi administration manager go say wuoyo gi jo hala as late as yesterday as early as today. Yes. So nyisi gi as early as today put gi engage tero gi kendo gi bedo track. Yes. Mondo me as environment obed conducive before, yes, during, and possibly after their proceeding. And mano bende nyiso gima wawacho ka pile aron usewache kaka jomedia ndalo mang'eny wan bende wasewache kaka civil society leaders moko bo osewache ni there is power in dialogue. Yes. Ka ji nyalo bedo piny mbaka mapimo wach to wanyalo timo the impossible makoro waneno ka timore. Yes. Gima timre Kisumu is almost the impossible kane one area. Yes. But when you're a bit polluted, how can we manage it? Well, it has happened. Yes. How do we manage it? Even you, mane kamuni gukuru chapwi administration marnyongo, or chapwi you might implement all these things, and how are we sustaining? Gimoro makes nyalo trigger, making wado back to zero. And especially the issue mi wacho ni yes, ni jowa yie magi ka ging'eyo maber ni seche moko bang 20 seconds ma Africities onego bed ni room officially and maybe ndalo ariyo adek moko welo moko poni adong ka chamo rech moko bende biro yudo ka Kenya ber wuotho gi nyithindo manyiri monyuolo mang'eny kagi jo raha ma piny ka piny kidhiye to nitie raha mar piny moro amora. Koro wawachi ni by around 25th 27th by the end of this month gima jo city otimo
ji dhi duogo koso ji odhi chung'. Mano mbaka ma ka ok wago maber to nyalo kelo kama rach nikech siasa be wan e siasa to siasa bende wan gi joma jendeke. Wan gi joma jendeke mabiro to ji bose nindo kech joma chiel pesa manyicho giyudo kama koro nyaka mondo kaw ndalo gite ok onyal donjo kaka nyo donjo obede transport sector kama nyo ipange bondo kata kama nyo ipange usenge chenji ok inyal donjo kaka gi timing manyodo nyoko affectwa. Mine manyo bedo kacha gira bodo kata manyo bedo kata jo hardware manyo ni Kisumu boys kata mondo gidhi giyud nikech position manyo gidhi chando gimatin. So ka gimoro trigger moko manage well to wadhi duogo chaos, wadhi duogo well and wadhi duogo back to. So the object of gimomigology, the object, what was the object of it? Was it Africity? Yes. Was it New Year reorganize the city? It has to be clear. Akano mondo mi kinyo kamera tere. Mondo loso gi jakisu masa moro neno ne gik matimo gi hinye. But chopo sami bene japiny bene nyaka chung kod piny owacho mare. Wacho ni oyo sirikal nyaka tim magi. And they have done. No. Wachungi sirikal. Konu yero kamano jo dalawa, jowa, minewa, joma tindo. In fact, iunge maber aron industries no tho murumo onge industry mosechier ka for the last 30 years onge industry modongo iwinja en mano hala manyoji bedo dondara gi boda gi ma hala modago wa manyitendo tero go skule mwachamo gimone manyiwa kendo go joma university joma timo ngo onge tich koro adwoko nwero kamano kuom nyo bedo gi kwe kendo pod bedo gi kwe kendo akwayo kwe no bedi and akwayo city bende the management ma city nigi maintain that dialogue nyaka wa maintain mondo wa achieve the goal. Kwase achieve the goal to wabiro duogo karon wabiro duogo kawate kendo wabiro celebrate our success because success is not about individual. It is about all of us. Success is about all of us. Chenro Kuku Mar Wach migosi audi ogada wache na diro chopo sa monyalo leng monde matin mondo wachung kod sirikal ke wan sirikal ma Kisumu County timango wachung kode kata kamano bange wechewa nyalo biro gombaka bange nikech kama ntiere kwe wacho ne dialogue ber mondo gimoro amora kada nyalo bedo piny mar mondo meki gombaka migosi audi ogada kilo sebedo piny mondo meki gombaka party mar udi matimo nominations mag waneno ka kuonde moko jana ywak ni gik moko nok otimore maber ntiere joma biro kod independent ka chielo kodaka gi political parties mamoko wapenji kama iri ang'eyo ni katibo yiene gi biro kod independent kod girono buche siasa gi komoko kata kamano ng'ato penjo be neno ni mairi e gima thiedho siasa kata pogruok makaluo koso do time yo maber moloyo mairi. Aaron, Article 38 of the Constitution, Article 81 of the Constitution is very clear about the election, the conduct of elections. It is very clear about the right of aspirations magos kakanyake chung. And okanyatamungat chung. It is in the supreme law, the Constitution. And Okenya choose Nengato Bende, a party of your choice. Each of us in the same article, Mawacha area of 38 and 81. The choice of one to chung as new, the choice of one to chung another, the right to chung independent are constitutional rights. That is not given by anybody. And therefore, Jomuchung Duto, Uchung within your rights, Jomuchung Ezmio, Uchung within their right, Jomuchung Odium, Uchung within their right, and Jomoko Kura, Nejoa nomination. Yes. The nomination are Karon, Manyo to be conducted. Well, let's pick Kisumu Central. Yes. One year watch, only about 20 or 30 at most votes, Manyo be casted. 30,000. Nekecho, Udanyo, Negi. 5,000 or only 6,000 plus, and Gimacomatino Tindo, Kereo Getenio Ginedi. Yes. Yet Kisumu Central Law, they give 170 plus voters. Yes. And that is almost 2% or 3%. Manyo make a decision.
wadong gi gimoro around atamalo 90 koro wuonde ni right mar jo atamalo 90 go te right mar gi pod constitution hold pod constitution omiyo gi okane gima ji ywago iwinja constitution pod oyiene gi nikech the 9th of August mabiro bedo the decision making atamalo 90 manyo odagi bire nomination man odagi register kaka members mag ODM mondo dhi nominate kech Macha was, and in fact ODM is right and all the other parties are right because their own laws within the parties. Samoro chopoma, it is not what is right mo matter. Ten gino ero menyalo wachi ni gima thiedho kata gima convenient kanyero manyalo kalo. Kuom ranyisi wach maeri ji mara matamalo 90 dwe manako go kura gi kiseche moko anacha ni seche moko ng'ikruok mosega bedo chien nominations no chido chunygi samoro ichwang moro nitiere kata samoro samuoyo moro ka en samuoyo tek mondo mi wakonyo kaponi ne ichwang kata mana gimoro chido chunygi bedo ni gidhigo kura kumachielo samoro konya ahinya dego kodgi mbaka loso kodgi mondo keti dhano piny ni manya tim kamairi be iparo ni osetimane gwenge makaluwo maber mako piem kodi to wadhi piem kwasenge ni kairi jalo nyalo bedo achiel to ywak mara udi oganda inyalo winji but udi be nyalo kono oyo waron to yo mayo makare be bosi chupo kanya udi ji duto mi se interview leaders te mabire comtel se interview with including honorable right Molodinga and gite I remember ni se interview Mbadi several times kaka Jacomo ODM and other leaders across go say he lost jogite around. And the Ogite thrive on the banner of free, fair, accountable, and credible elections and nominations. So the question is, Niki Manegisingo, Benotimo. In Jacket Maroganda, he lost a lojo pain, Benotim Gigo, I'm asking. But can they just sing Ogitoko Timor? Even you to Okolo. Okolo? Omi result. Result of me. Okno timore to chiwo result. And this result one code. Okelo ywarruok, okelo mamaring, okelo gik mang'eny ji wuoyo kata kirango social day jomoko dhira yanya ng'ogere go. All is not lost. Wawe yenyo, wawe dhao. Iwinjo, why? Surely, why to put nafas everybody nego including joma nogo kuraka. Gimany manaka gibro dhi. Kao kiduogo be kaki go to kata 20 go nyalo lal, 30 manyogo kura be put nyalo lal. Nikech kao kiduogo go. So gin jiteni gi full right mar gojo tarik 9 tarik 8 ne ng'ama idwaro e party midwaro e position mora. That is the constitution. Ne in youth mar Jaramogi. Se wuothe party gamenga kopogore koda ikene atiro mar oganda. Kalonzo Musyoka kawuone dhi e panel mar interviewing kwa tude koda ka gisiasa gike matimore gwenge bakalo beni paro ni en gima kare mar mondo minga musechung kod jakom eret ma Mheshimiwa Kalonzo chung godo chande obeni pod adhi e interview koso onego beni en koro kodhiyo e interview mare and atude gir penyare matudo nyade chien nikech sa to koda ka gidwaro ma jomoko achini oyo sano chopo sama Mulu Odinga dhi bede kom mar ker oyiene jakom mondo mi odhi kod joge oyiene jakom mondo mi otim kaka ne wono dwaro nikech again jomuse chung kod ahinya chopo sa minyalo chini ng'ane chande wabene ang'ie gi wang' momol mane ang'ina gir penyare omakore kamoro achiel un gi dala maduong' moting'o nyithindo mang'eny dala un go maduong' anyalo neno kata kam nachwa kantie mier madongo machalo Kabuogo geri nitie wagere gang'ogere go ka uketo uloso in terms of politics anyalo wacho ni policy and guideline ifa kata mne grube matindo tindo kata ma mine uso go kata ma ji loko go nitie guidelines ma uloso ma wayiere ni wadwa bedo kaka ma to chik mwaketo marito ng'ata en ma so ka un kacha honestly and sincerely une jodala okane gimomiyo ng'ata achiel nyalo tamore ne guideline ma koro ne wakelo as policy ma guide wa en buth modwa dhino to kendo kori chikrie I would not buy that nikech at least the signal michiwo is contradicting the beliefs my new isemiyo wani one josiasa lungu gango ni like minded ni malak like minded jomani azimiyo te
gin like minded jomani Azimio go te obed Gideon Moyo obed nga and the 28 so kagin like minded to giloso chike magaidi and remember ne Azimio nitie parties piario gaboro party piario gaboro gitengenye historia mar collusion mora the world mangima iwenyo ong'enye is a record and therefore ka okukelo chiel ma uyieru ni ma e kama koro wadwa tayo wa within the collusion and ka oseyieru e mano to ute ubiro unless in the consultation onge but consultation onge nadi to signature nongo all parties affiliates mag 28 gite sign and negi nyalo sign ginade kane ok consultation onge. And some of them have to go to court mondo wuogi. They have to go to court mondo giwuogi. Ma ok ginyalo wacho ni ne gikia. Aaron ok nyalo wacho na ni leaders ma Kenya ka. To gi political temperature ma Kenya ni. Moaye from 92 to now. Ni ng'ato nyalo appendix signature ne. There was no so deal no is another issue. But you cannot say ni we didn't know. Audi miya ndega dan miya pikipiki ayero mane ngi kamera ntir wach mari mugik Audi gada akwajo Kisumu kamera ne akwajo Kisumu duto ne kwe mane ubedo go ma unyiso wa kawuono ginyoro ginyocha mondo wadhi go mbele to gima kikwatim chunge makikwa chungo mbaka wain ge jowa ma jo county government kama ng'ato nie gi penjo moro bed jachir okel mondo wakonye penjo mondo kachopo ndalo ma Africities irumo to kik wadoge lweny to mogik akwayo jowa duto moromo man gi kura e Kenya ka ne wabed gi kwe ahinya nyaka wachop tarik 9 ndalo tarik 9 mwago kura awang'eyo ni ji biro e papka wang'eyo lango magiri biro ji biro mopogore to akwayo ni ratiro mar jogo te to gi ratiro marwa kaka jogo kura onge ratiro maduong' malo wadgi ratiro go gin e level achiel kama mari gikie kama mar Arono chakre watimuru mano mondo wabed gi kuo ka wang'eyo ni baba Raila Amolo Odinga kumoseae kedo mose kedo gimose timore ne jothurwa kanyakla marwa kako ganda mabiro miyo wachop kama wasebete kwa luongo ni Kanan man kurati to Kanan nochak luongo na kata kapok akendo wachopo kama odok ya ndalo 90 gadi to wachopo Kanan. Good luck Digo. Ni Kanan odi chopi mondo miki kubeni oyo an kurati ka okachopo bali ti ka ichopo Kanan wachopo beri gutino maber nyinga en Haron Otieno kamana jogdo te momi chenro ni obedo kare mono chutho Dan Juma wuri nyakach mani tiere kamera mokuon kachero kod kamera mar ariyo head of production kawuro niri uriti makende kachero kod migo seudo gada kod in janeno mikawo thuolo mari mondo mine chenro niri okwa kawe kanyo yiem ero kamano nyinga en Haron Otieno.